motelo nodiochieng' mar Madaraka Day mane biro Kisumu kaeri nabedo kod jogeko ma inyalo wach ni jomadongo e Kenya kaeri mano molor Prime Minister machon ma Kenya ka Raila Amolo Odinga kana penje pachi wi Kisumu County nokoni Kisumu ler gik moko chanore kendo gimoro amora dhi kaka onego bene dhiyo odogo bedo kendo kodagi twak kod State House spokesperson Nyadendi Kanzendena wacho ni Haron Kisumu iko safi, kila kitu inaenda kwa mpangilio. Gin jomage mamiyo Kisumu bedo maler kamari, gin jomage makedo Kisumu bedo kodagi pangruok mong'ethinieri no chuno mondo miwa manygi jokanjo ma Kisumu mane yo minye luongo godo mayot director mar inspectorate Kisumu County Town kaeri live chendo mari mar Rameny County Bigosi Samuel Orimba edonge denade abi maber akiana musi ni oya oreta kiana musi no imore kiana musi ni happy belated Madaraka Day te nyalo mosano imore yes kalore gi chenro moro kawuono mar Rameny County kata nyalo mosano yaore yes kain jalejo okay din joka baba pani chimora godonje didum wachaki gik manotimore Kisumu County ndalo mar Madaraka Day gik moko no pangore gik moko ne ler utime mana nikech ne Madaraka Day kende kusumaye ka kusubedo ka utiyo ga japenya masa marokne ero kamano Wood John mokwongo akaw thuolo makende mar ruaki ofis ka kendo akaw thuolo makende mar keto ne jokanyanam te mos makende mogundho mowuok kuom governor marwa Peter Anyang' Nyong'o to gi city manager marwa ma Kisumu City Mr. Bala Wanga mong'eyo ni interview ni wadhi bedo go kamano Wood John yes apenji ni to Kisumu County ne nyelne kalore gi ji adongo mane jomadongo ari manogo godo mbaka to kod jotelo mano biro Kisumu kae penjo ni to no utime mana nikech nyasi mane biro ni kosumani kaka en kede Wood John ne ing'eyo ni sani wan gi slogan mar governor en tich tire ok ne watimo wach mar keto Kisumu ler mar Kisumu nikech Madaraka Day kende ler mar Kisumu en gima nochakore kapok wabedo kata gi Madaraka Day o karawe Madaraka Day governor no keto mpangilio makare no coordinate all the departments both mar national government to the county government ma tich notiyore maber ma sani city manager oketo program mar luoko city kata mar yweyo town ni every weekend koro en gima nwachako chon kapok wach mar Madaraka Day obiro yes penjo ni pachi Madaraka Day general observation gidombogo no chalo na jadwa mokwongo Wood John akaw thuolo makende kokalo kuom jotendario maseluongo go mondo aduok ne jo-Kisumu erokamano ingawa ne nitiere achiel ariyo moko matindo mano wanyalo bet go but ne gin gi bolruok makende kendo ne gimiyo governor orwako wende gi nyasi ma en gima kata nowinjo ka president himself nowacho ka en e pap ni rwak moneno Kisumu en rwak ma omore en owuon waduoko erokamano ne jopiny kuom rwako welo mane wantiego ndalo mar Madaraka yes ngato biro penjo ni gik manotimo ndalo mar Madaraka Day nieri en ginero ni ntene uloko kit kaka ne udil kod japiny koso ang'o manotimo no ka kwene nitiere onge ngata mano yware kata mana koda gi tim ni jadong erokamano Wood John en gima ne na sewacho ne governor noketo mpango no dhi round moloso gi joge kapok welo biro chieng' mane welo biro nyalo paro ni jakombe ne gin go mane gidhi round ma giloso gi jowa ma jowa nowinjo ikwayogi kendo jowa nobolore ma nwarwako welo maber maonge wich kuot moro amora mane waneno wan kaka jo-Kisumu County. Pile osebedi ya kiywak ni mara ne kanjo nogoyo ng'ato, mara ne kanjo nitiyo koda gi teko mang'eny, kanjo ne omayo piny ratiro mare, kanjo noketho ratiro mar ng'ato. Magi gin gik ma seche moko ne ok obet, lakini ng'ato nyalo penjo ni japiny nowinjo duondu koso tiere ng'ikruok moro ma samoro ubeni wacho ni wang'ni ne wan gi ywak ma kama kuom japiny mopogore gi pile ma japiny ma ywak muga. Wood John wan be wan ga gi ywak en mane ywak wato ji ok winj ga ahinya and again ka in jatich makare to kibed ng'ama oketo challenges mage mbele ahinya yes ok inyal bet ni nisiki ywaka sate yeah jopiny nowinjo kwayo marwa kaka jo county government ingawa ne nitie achiel ariyo moko matindo ma wanyalo kwayo ni next time ka wan gi function bila mane wan tiego ni nikech nyocha winjo ka president marwa His Excellency Muigai Uhuru Kenyatta owacho ni owacho maler e pap kacha ni Kisumu dhi host
Africities early next year. Koro wakwayo ni jowa mondo bed gi ikruok ni kong'eyo ni Africities biro ka, but mano to kabe wacho sani, mano jatenda governor himself ema biro chiwo direction mar kaka Africities biro bet. Inyalo paro ni ne waketo flags kane warwako welo all the way from the airport kobiro nyaka city center. Sani ugolo flags kata ka ker poko buru poko kwinya kane ker wuok. In kare emana do wacho ni flags ne gin mar Madaraka Day celebration. Tibro yudo ka areas kaka ketno keto gi 3-4 days kapok chieng' Madaraka Day oromo. Tibro yudo ka areas kaka mago Bandani from the airport, Bandani all the way nyaka Overcomers. Jopiny ne yiecho flags gi to moko be gi kwalo. Yes, ma Bandani area o Kondele roundabout nitie nyaka flags makawuone kanogona simu kawuono ma jok mano kwanyo nwagi kane jopiny moko kwalogi kawuone gikelo nagi kawuono. So mane pudho flags kuonde manogurgie. Koro mago challenges mane waneno sama ne wa. To group penye because ulimba ni to nuguro gi maweth ok nuketo wang' mang'iyo gi maber koso ang'o manyalo idho japinye ka flag mokwongo japiny dhi timo flag nade? In kare flags mane gihinyo kao sana gin flags mag national flags. Ibo yudo ka sama ne kineno kata television sama ne president approach Kondele area ni neno the magnitude mar dhano mane nitiere around that place. That is the time mane flags wa ipudho to jiringo godo. At that time joma mane waketo mane ng'iyogi onge gima ne ginyalo timo, and ni neno gima ne timore Kondele. Yes. Nitiere kuno mane udwaro mondo bende ugeng' ji kik ne dhiye kata dhano kik ne nyore ahinya. Bende uchopo dwaro maru mar geng'o jopiny koso kanyo be gik ok nobeti? Ne ok wachopo dwaro maru mar geng'o jopiny nikech ni winjo kane governor gi jotelo mane loso nyasi nolando maber namba mano nego bed ni donjo e pap kaluwore gi chenro mwan go sani mar geng'o tuo mar COVID-19. Ibro neno kata sani area mar Kondele kata king'iyo photos mane ni kanyo mapodringo gi ibro yudo ka dhano ne ng'eny kabisa. Jomoko bende neno kane ni kanyo maonge gi mask, jomoko bende ni kanyo maonge gi maok ong'iyo wach mar ni social distancing. Correct. Mago challenges mabende ne nitie. Yes. Ng'ato group penye ni seche magi duto ne timore. Jogi namba mari ne nitere samoro enforcement moro mowuok kamoro koso mana jogi mapile chan nikech en gima nomako doji ahinya ka order moro nitiere gik moko dhi kaka nopange gitikone gin mana joka kata ng'omi ok gitiga maber kama ere pile koso gitiga maber pile to wane mok wanego richo lile mon waneno. In kare Wood John dhano te neno ga richo ng'enyne moloyo ber. In terms of enforcement, Samane President Nentie, Tingeni was a national event. No one get enforcement from all over the country. Nyakamoa Nairobi. The presidential team were here. GSU Nentieka, Jimangan Nentieka. But watch market to Kisumu Mar obed maler gi kuonde gi ler mare to nen squarely on county government. Observation mari duong a scale mar 0 to 10. Inyalo keto rikanye mutiyo e level machal nade? Wood John okadwa ketora kamoro, adwa ni mondo waket governor marwa Peter Anyang' Nyong'o professor kiwango mamalo kabisa. Correct. Ka onge governor masiemo ni dhulos ka dhu tim ma ler gi ok nyal bet. Keche governor is CEO mar county. Wadwa ni mondo wami governor poch gi pak makende kech functions gi useneno gi all over the country. Gisep nyocha en Mombasa, osebet Kisii, osebet Kakamega, but makisumo kanye uneno. Kisumu kata sani bodo kanitie pogruok mang'eny kabisa within the town from the airport kibiro nyaka chope city center. Nitiere maendeleo mang'eny gi lokro kabisa e town ka. Bentiere gimoro mane upuonjoru muwacho ni awang' ni kanyasi moro biro maduong' kendo to puonjore ne wan kaka jokanyo koro lose ndo ofisi wuon ikoni maeri na watimo kama to wang' ni obwa timo pogore kendo. Mokwongo adwokero kamano Wood John. Ni neno ka kata sama ne president onego ni biro kiny ne wan gi challenges iyudo ka jowa mang'eny area mar Nyamasaria, area mar Kachok, Obunga bypass, Kondele roundabout, airport road, from airport roundabout kibiro kar area mar Bandani iyudo ka dhok ne nitiere barabara. Koro dhok mane wayudo mane wakao during that time gin nwa detain gi
nyaka sani nyocha kwachako golo gi nyocha tok Madaraka Day. Koro wakwayo ni sama welo biro to mondo areas makwanogo mondo jowa omiwa yot. Ring Road Manyalenda dhok nitie to wan gi welo madonjo gi geche. Jidong in iwuotho gi gari samoro e town kaeri, samoro chal ni winjo maber ahinya. Wan jok mawuotho gi tiendwa kamwanda, dhogi chando ma kuma nyalo wuothe onge. Ang'o matimore? Doko tambi gole chuny town jidong. Tot live chenu mari mar Rameny County migosi Samuel Loriba, director mar Inspector Tongisani Haron ne watemo kar mwanyalo kata kamano ochiwo puoch gi pak de governor ma Kisumu County kaachiel to koda gi city manager migosi Abala Wanga. Jomoko neno onego bed ni giting' ber ni to nikech seche marach nitiere to giting'o kigen, seche maber nitiere bende nyaka wachi kama puoch gi pak onego bed ni chiwe. Dok utamigolo Wood John en gima dwana wach ni kata sani mo wan kane joma nyocha omak dhogegi tok kapok Madaraka Day ochopo neno malit kabisa sani nikech nwanyiso gi nwadhi kawo negi ondamo motegno kabisa ma dhiang' moro amora momaki sani pod nitie ma wan go kata yad sani mapok wegi owaro kendo penalty mar dhiang' momaki ni malo kabisa. Mano gima ka inyalo kinyalo ringo mi interview jopiny ibo yudo ni sani ging'eyo ni dhiang' komaki mokete yad to onge tugo kod dhiang'. Penjo gimoro kaeri bedo nade nitiere japiny ma onge kama dhi kwayo dhok koso japiny mojwang'o dhogi kama kendgi ne gibedi e ndara kuonde ere kaka dhok yudre gi town ka samoro usenono matut jadong. Gima timore yudo kaka area ma dhok mang'eny ma donje town gin dhok mawuok area mar Nyalenda both A gi B. Yes. Yudo ka kuonde gi gin kuonde ma maybe flooded and mostly sama koth ochwe ma kuonde go odhiek. Yudo ka dhok ero kuma liet. Dhok mane ma yudo ka dhiang' wuok to biro yo kandara koni. Yes. En gima wasenyiso wegi ong'eyo ni chik ok oyie mondo dhiang' okete town kendo chik ok oyie mondo dhiang' obede barabara. Ging'eyo emomiyo county government oketo vikwaso ni koyud dheri e barabara to penalty mare ni malo kabisa. Nyocha nitiere projects moko mane uchako timo to ne uchungo nikech wach mar Madaraka Day. Gin mage jadong. In kare Wood John nitiere nyocha waloso kodi nyocha igona sime radio nyocha ndalo ariyo to Madaraka Day. Yes. Ka jopiny penjo wach mar mane notices mane wachiwo mag udi mogere wi drainage to gi sewer line e migosi. Actually en gima wasechako sani kendo en on ma last Friday ne wagolo notice ne structures moger from roundabout ma Kisumu Boys all the way both sides nyaki chop Mamboleo Junction. Nitiere jowuoch mantiere e wall mar Kisumu Boys, jowuoch go wasemiyo notice kendo kata sani kamne pok ichopo ka ne an kod officials mag office ka ma asewinjora kodgi manyisogi ni notice margi bro expire on Thursday. Yes. Koro ginyalo manyo kamoro magiparo ni ginyalo bete mondo gidug kendo warom washare gi city manager mondo kik wabed gi resistance moro amora. Yes. Sama watimo gine mar golo jogo kanyero. Wadwa golo jowuoch makanyo containers mantiere around Patel's flat. Omaki wach container nikech kiloso containers nitiere ywak bende mosebedo katre bende mag migosi. Miwacho ni ne ochak ni dani dhi mukanyo ero to nitiere jomoko manomuki jomoko muki. Jomoko notime ng'eruok koso nang'o. Wach miwacho mar jomigolo around Kisumu Boys nyiri odwa chopo kar kanye. Tere kaka mairi dhi konyo jogi eke migolo kar kare bende utero gi kamoro koso onge kumutero gi. Next agenda marucha nadi ndalo moko bende ni lero Kisumu jaduong' ma parking thuolo ne onge parking e chuny town. Nyando chako dok wanke mudano pak ticho tamore kare kanyeri kosanu matimore in kare that to do mang'eny to kende tilo mara mari chido mari mar Rameny County e kama de go mbako chiki kuma thuth mokalo jomoko luonge ni Lord jomoko luonge ni wuono ero mako sector mar security Kisumu kare jomoko luonge ni wuon kanjo jomodhi sikul luonge ni director mar Inspectorate migosi Samuel Loriba live chido mari mar Rameny County.
sasa magitimo richo kata magimoro mako gimarach tugo simu kendo wacho ni Haron kendo jo kanjo mondo mwa penjgi mane momi seche magik moko de makare bende nyako kelgi chenro kendo wanyisgi ni ka modhi maber kar ka irito de marach olo chutho jomoko nowacho ni kipako ng'ama nyuokong' ahinya dipoko bio ketie pi mane momi okwang'eyo koda gibiro nywando pi e konge gineri koso pod bedo kong'o maber ma japiny go mondo mi madhi live chenro mari mar Rameny County jomoko luonga ni Lord Director mar Inspectorate e Kisumu County City Karakari Migosi Samuel Orimba jatend jokanjo jaduong' aweyo samana penji ni to tiri kundu moko mane uchako mane udano mondo mine uyue kata mana gik mane uchungo mane utimo mondo kundu wacho ni sani alora mar Kisumu Boys kairi kadhi nyaka piny nyaka Local Partners kundu magi mudwa muko ang'o mudwa golo ang'o mane timre ka jaduong'. Erokamano Wood John nyocha waloso kodi radio chien kanyo mane ipenja wach mar Migosi Migosi nwachungo nikech ne wadhi bedo gi welo Madaraka Day emomiyo nwachungo weche mag golo gigo moger ewi drainage to gi wi sewer line en gima nitie kendo akwayo kendo anyiso jok mano mi notices Migosi mondo ogol gige gi kendgi kapok oromo weekend nikech muko gigolo gik manoger gi joma manosemi notices nitie ok en gima nwaweyo en gima nwa suspend nikech ne wan gi welo ketlerne japinje dong ni to ugeto structure magi to nyalo bedo udi marom nadi kama ili koso pod gi the exact kwan mar ute gi wantiego kendo nwasemiyo gi nyaka notice ma jok mar affected ong'eyo udi gi structures gi nosenyaka bedo marked for demolition. Kaduogo i wach mipenjo mar Kisumu Boys. Kisumu Boys dwa ni mondo time gimiluongo ni dwa noger drainage kanyo, dwa noger walkway kanyo. En gima kata officials themselves o confirm na ni ne giromo gi jo Kenha before ma jo Kenha kane pok ogero kanyo nitie chudo moro matin ma jo Kenha notimo negi ni mondo correct ma sani wadwa ni mondo wager kanyo city dwa loso kanyo mondo ket drainage neno ka roundabout makanyo ero sama koth ochwe kanyo nigi pi kabisa kata sani city manager ni kanyo ma drainage makanyo no oklog ogolo takataka manie bwo drainage no to drainage no tin koro nyaka wa expand mondo bed manyalo tingo volume mar pi man around that place. Ang'o woko ni motimo ng'at ne nyalo pa ni jo Kenha mondo bentime one program kaka city one program ma governor nyocho keto muneno ka watimo walkways in town mano program ma governor himself emoketo odwane mondo watime nyaka kono chopo nyaka roundabout makondele kuchopi plan mar goro mar timo kanyero engineer brochure kodu mondo ng'eni to odhi to chopo nyaka kanye yes but odwane wan marwa en ni wa clear ne gi corridors mondo mi sama koro gibiro mondo mi gilos drainage to gi walkways go to gido ka kuonde go onge structures. The Kisumu penjo ni no se loso town mandalo moko ntiere ma parking ma wiya e chuny town ne onge ni wuotho maber ma chako duogo nyando duogo wange jaduong ang'o mano timore in kare Wood John kata sani mane achiel kuom gik modwa ni walose kano wasechako timo that program mar golo geche town nitie few traders business community in town mano dhi e court mano yudo court order ma case pod ni e court koro wachung nikech en gima ni e court kendo wakindewa mag county gi mag city yuare gi case no e court mondo mi wabed ni wanyalo implement gima ne wakelo mar ni Oginga Odinga gari nyalo mana pake for less than 30 minutes only to kendo bedo ngama pak kanyo ngama dwaro timo biashara along that road. Taxis machung kanyo na wamiyo Bank Street mane kuma nego gichunge ma bank wase yudo ruling mar case ni kor dwe ni to en gima program manitie ma dhi mbele ma kineno kata sane buses mane chunge town Guardian bus to ginene gin Hena coach buses mane chunge town go gin nyase golo gi town masani onge bus mora machung e CBD kapokitieko issue kendo manye wadhi go mbele mar rerouting mar matatus bende nitie on ma kiny wan gi meeting training mar stakeholders no form committee moro mane ng'iyo
wach mar rerouting mar matatus makiny wan kod gi kiny training LREB office ma iluongo ni wan training mar parking management modwa ni mondo gimbe wanyisgi gimomiyo county government neno ni mondo mi otim rerouting mar matatus. Yes. Kan do sote gi kuma chiga ko da gi doho. Ngato buru penyo ni yani tire jogi moko ma ni wacho no ketho chike Kisumu County. Wewe no se ko dego mpaka nyiri. Di moko mbumbu mnego ni ma tire jogi moko ni suspension tire jogi moko ndo godo chik wachi bicho pogar kanya. All that thought live e chendo mari Marameni County idongo ni Migosi Samuel Orima director mar inspectorate do se gik matimore Kisumu County madaraka ya kancha ne chalo kachiel to koda gi mago e koma gigeto mar mondo bigi tim mbele. Kai iduoko penjo mapenji mar weche magoyo bum adiri mar wach ne kar kanye kachiel koda ka gi city nyiri jadun kaka team mar jokanyo ibo tere kar kanye lek mari gi mbele kama chomo nyiri. Erokamano Wood John, wadwa ni mondo mi actually en lek ma kata governor nego ni mondo mi useneno kata sani ka governor nyo omiwa nyaka uniform manyien. Governor en lek ma en go ni mondo mi Kisumu department mar inspectorate obede maber moloyo departments te manie Kenya ka mar inspectorate mane kama wachomo. O kaduoge penjo mipenja mar ni officers wa bedo suspended. Lek mari na chiel no kende en mano to gi mamoko kendo wadwa ni mondo mi king'iyo nyocha wan Mombasa, king'iyo Mombasa inspectorate ido ka Mombasa inspectorate ema control nyaka traffic kise wuotho Mombasa meneno ibro ido kamano gima department mar inspectorate ma Mombasa matimo. Wan bende kind e Kisumu kind nyowase tiego jowa ma tie training mwadhi wigni mar jok mwadwa assign teach around about mondo control traffic. Masani kata kiwuotho kanyo beno kan tie jowa ma wakete roundabout wasechako train man those roundabouts. Wadwa ni mondo mi police obiro mana kelo on board kapo ni nitiere accident but normal traffic control to wadwa ni mondo watim gi jowa ma jo inspectorate. Congratulations. Thank you. Apinj wach mantiere bumbu mosebedo kagore ni tiri jokanyo moko mane bede punishment tiri jomoko mane chunge tich adiri mar wach ni kar kanyo mane tudo koda gi ngiko mono bede thuolo mano kar in kare ni okada ni mondo awuoye into details nikech en case manie court ene doho sane koro konego wachako wache kende TV Jaduong' batiso mane miyo jogi to nikech kopogore gi samoro gi an gima ji wacho en ni jokanyo ba Kisumu wang'ni waneno jok ma onge buru moro mane biro mang'eny chande harassment mar jopiny chande odok chien jok ma ler kendo chung' kargi kaka onego bed ni gitimo gik moko itero jogi training moro machielo kendo nyocha ni somo ne jogi batiso ni timo na Jaduong'. Wood John kata sani waikore mar tero jowa kende training ma wadwa train gi on human rights kaka ginyalo kata ka gitimo tich to nego gibed ni ging'eyo ratiro bende mar ng'ama gitiyo kuome ma en japiny ma mano jowa ong'eyo chik ong'eyo ni kise kako nego bed ni handle ng'ama imako nikech ng'ama imako ken kama kisani Wood John kin jasika chik tieka chik dwaro gimo nego mpangilio monego lukodi ko maki same timo makosa mane mwatemo keto kuom jowa sani mondo ging'e ni kaka ginyalo handle ng'ato ko maki motimo makosa. Nyocha ne untire koda gi ywak nero mar bende jopiny masije moko bende ne chando jowu kanero jatiro mar jowu ang'e na sepenji penjo ndiere kaka jopiny no bet kudo madaraka dei lakini jopiny ma samoro ok ng'ado suru ng'ato ma samoro ket kamoro ok da bet kanyero mago kontire Kisumu koso jopiny sadokore nitie achiel kaka koro mana same spot manwa make mama mane uso ma en Ketias. Yes. Ketias Naivas Tumaini. Nitie mine kanyo kata kidhi sani. Nitie mine kanyo sani mine mokari adek ma pod uso kanyo. Ma pod nigi jowa gi ringo koni gi koni. Then opposite across the road the other side nitie fence. Nitie bwana moro kanyo marasta moro. Bende pod nitie kanyo. Mago wa handle. Gimadier ni jogi ing'eyo gi lord. Kaeto kendo kichak idhi kendo Oginga Odinga. Yes. Tie Alpha House. Tie bwana moro kanyo ma uso socks marabora kama malungore ni Maina be nitie kanyo. So magi gik ma watimo. Koro gin be wanyisogi ni mondo giwuok kuondego nikech ging'eyo kuonde monego bed ni giuse. Ang'o ma japiny nyaka tim mondo giticho bed mayot nikech luro ma kaka ung'eyo
ngene awuod John yeri to chandowaga lakini en kacha chande to podo medo chandowa okne kamano demoralize jogi matiyo e buide do kaka bigende magi in kare mokwongo wuod John adwa nyisi ni gima japiny nyaka tim ni japiny nyaka luor chik ka japiny oluoro chik keche county government no ogero chiro mar Chichwa mano ogolo traders mauso along Oginga Odinga, Jomo Kenyatta to Gang'awa ma oketo gi Chichwa nitie market ariyo, nitie Chichwa ma upper to gi Chichwa ma lower, open air mar Chichwa to gi Chichwa ma en market ma ji use kendo kano gi iye kanyo. Koro jok ma winja wacho nigo gin jok ma waseng'eyo kendo wasemakgi ma adwani mondo giwinji ka wawacho negi ni mondo giwuog kuondego gidonj e chiro ma county government ogero motiye gi pesa mondo mi giwe streets molosi walkway odong kama jopiny nyalo wuothe. Erokamano wuod John, ing'eyo ni nyocha wagolo geche heavy commercial vehicles mogol ma ok donje town, mano wasetimo wuod John, kendo sani onge gari mora mora trailer ma donje town, ma koyudi to fine mare en 15,000 kedonjo kamoko ne gidonje. Asewacho wach mar buses, asenyisi kendo wach mar matatus ma wan gi meeting kiny gi training. Asenyisi kendo ni city ma Kisumu through department mar environment, city manager oketo mpangilio mar luoko town kata ywe town every weekend. Mano gima jowa timo. Nyocha uneno ka nogol geche kaendi mag jo fire, flash nyaka pi luoko barabara mondo mi Kisumu obed gimoro ma governor wacho pile ni odwani Kisumu obed Europe. Kisumu actually Europe kure modo notere Kisumu mondo mi lake mar governor ochope wang'e. Yes. Okay. Janeno malo ti mano bel mani chopa giko mar chenro mari mar Rameny County Migosi Samuel Oriba, director mar inspectorate e Kisumu County, wacho ni haram dani mondo mi Kisumu bed Europe kendo mondo mi chop lake mare kuma odhieno. Wacho ni pot gi pak ne joge mosebedo kitiyo godo mano miyo Kisumu no bedo kaka en. Kod ywak portiere kum japiny kata kamano singo ni gbo bedo loso kod japiny mondo mi gik moko med dhiyo makare, ko wacho ni joge no se puonjore kendo sani yeri gin joge ko molony pod machegi kendo banyalo macho kende ibrono ka joge ko chako rito roundabouts ma wakati ele kod agitayo geche kako nego beni ringo live chendo mari mar Rameny County. Onge yo maber mogik matieki godo to kwan negi hay maber sechege ko magitimo to nikech ok gimiwa mana rech mwachamo dichonga chiel kendo gipuonjo yo mar dhi nam mondo mi lupi gimotama en kaka dhok manitiere Kisumu kare mondo juto enderni otamogi miyo jok moko kuom wuotho gi tiendgi ka mwanda kuma wuothe onge dir ndara tiere mtoka kachiel koda gi dhiang' to okobate bentiere dhok bende kanyo to konyo kwa Wuod John asenyisi kendo awacho ni sani kwa dhi kodi sani e Waksiad. Bedo ka wan gi dhok e Waksiad mochopo 100 mimako e roundabouts to gi barabara mana kwano ni kana wachako Kondele, Kachok, Nyamasaria, Ring Road to gi Obunga. Mago kuonde ma dhok nitie. Miyo jogi ko pod kito jam ne ndara en kwayo makende mondo mi wagol nyinga en Haron Otieno erokamano kuom neno chenro mari mar Rameny County Lulu TV gini en marwa kipachiel kende pinyo nagi kami kito jotelo kendo duoko penjo otamo jomoko duoko nikech wan wawacha dieri maduk ne jiduro temo micheniri obedo kare nyadendi Joyce Oduor mantiere kamera 1 kachiel koda Giziru Babere kamera 2 to koda head of production gi technical erokamano ahinya ni office ni mar Kisumu County molochutho office mar telo ni mar county jokanjo micheniri obedo kare kachiel to koda ka gi Migosi Ishmael mabende nitiere technical crew omiyo gimoro amoro bedo kare. Nyinga en Haron Otieno.